mana ripodego abende nya an dala nye osiepena moko mane wasomo godo lima to nye gikone gimorga gi chenro ni gineno ga kabisa nye gin yawuoyi mang'eny nyotel negi kod ruoth iluongo ni Collins Waganda Buto Magota Biero to gi wuod japuonj Ken Osodo wuod Oyawe to gi yawa mamoko to kanyo bende nya kale chira kala e chich dhok kala to nye gikona na koni ni land negi ni county ma Siaya mondo ger negi e cho e chich dhok makala senior wacho wach mangima cho makala chiro makala onge cho chich dhok makala onge cho kendo nye gikona kona ni kidok to kona ne VOJ ne gin ji adek mondo wachnwa giwacho ni bele kanyo nyocha ok gindik barua makinyiewo jamni to nyaka indiki cha nikech ne gi protest koro giwacho ni sani gidok e ndiko to kata kamano county opargie kamano county opargie wach mangima mokalo kendo ageno ni sirikand county ma Siaya kokalo kuom bad migawo mochung' weche mag trade owinjo wachno bedo gi marach ahinya ka chich dhok onge kod cho ji konyore nade en kama tek ahinya ting'eni wakedo gi tuoche bende koro ka cho onge to bedo marach mano kama onego bed ni koridor nikech jo public health bende en a devolved function bende ni kanyo to kata kamano to nye gikoni gimoro gi chenro kendo gikoni puonjogi kabisa gikoni governor nitie kaka miloga weche mamorogi koro kia ni milo weche tango to ginyarabila bende ne gikoni ber negi ga matek ka gineno ka nyar luo mongirore weche mag siasa to kolo weche to miyogi gibedo gi ng'eyo e gigo mathoth kamano joduo wacho ni bedo gi ng'eyo chakruok mar rieko kare Victor mana gi dho senior no kapod kiloko tanga ing'eyo ni nitiere gimomiyo sama watieko chenro timiyowa ni mondo wawach ga wach mari mogik to nitiere wach mancha senior Jay wacho ka juma mokalo kancha ne watieko ma na fwenyo ni kare ncha ne omulo piny kabisa kata doko ni samoro jowa mancha ni e radio ne nyalo bedo ni osewuok nitiere luong mancha no wacho ni to wan kaka onagi onego beni wachako go mbaka ni ere kaka wanyalo bedo gi professional association moro manyalo kelo jo luo mantiere gi lony mopogore opogore Victor ginincha ne odhi malach kendo aparo kwa wuok kaeta kuongo yudo simu mokuongo koya kuom Morino Kal aparo ni wajabedo ga kode kai seche mokechen mopogore opogore en director mar Okal Care okedo ne ratiro mag nyithindo manyiri weche mag somo to nowacho ni gino kaka Jeyo wacheno to koro Jeyo ng'anya kaka gino chako bedo implemented mapiyo nikech wayudo ka nitie nyithiwa mathoth ma samoro ni gitiegruok ma opogore to kaka ginyalo konyore gi kaka inyalo mak badgi bedo matek koro miya paro ni en idea ma kalure gi juma mangima kuonde mawuothe to gima jok mana ayudo ma lose chenro mar kaka wanene to ne gidok mane gimancha senior Jeyo wachono koro aparo ni senior Jeyo osegolo doke itwa mondo mi jogo mawinjo wang'eni to ere kaka en osekelo wach jaote osekelo wach mondo ng'eni to ere kaka wanyalo bedo koda professional body ma ok otenore gi weche mag siasa ma iteno kia gi luo professionals gi gik mamoko kare ma en body manyalo ng'iyo ni to lony ma wan godo nikech king'iyo kembe madongo pacho kata gi maoko joluo ye motelo negi to jok maran gi kata we kembe gi iro ka thin gi sana ma joluo ere kaka wiye ma wan godo kata donjo ma kembe mag fwambo gi dhi mane bengi gimoro amora jaluo mimi office maduong to gi koti maduong to gi title maduong ere kaka wanyalo keto gigi mondo mi wang'ene ginyalo konyo piny koro aparo ne en mbaka malere kabisa ma no tucho it jowa kamoro amora VOJ watch professional association no en mbaka manyaka wago nikech kok wagoe to wabro yudo kaka oganda higni 5 mabiro wakelore kabisa ma wakene wachom kane nikech pinje molony iyudo ka jogo ma iluongore ni professionals ema samoro bedo piny to tayo oganda wan kaka joluo wasebedo ni wan gi gik mang'eny mwatimo mabeyo to waonge gi duol achiel moko nindo kamora mora ni ene siasa kata nango uchopo sama koro nyaka wang'ire ni kata ka beni wabedo kaka professionals ma wan ga put marwa mwabete mwagoe mbaka to wanyalo chiko oganda luo
makawa wacho ni ooyo gavana makama kama wan higa mabiro sami goyo budget mari to budget ni ketiego e weche thieth nikech county ni kiketo weche thieth to ganda bro bedo kadak gi yot ngima gi bro bedo maber to wakone gavana mar ariyo to wakone ni into gwengi ni weche mag pur nikech chiek kupuro ketie dero moko maka jopiny osepuro to ka gionge chiro to chiemo gi nyalo kanie derone bedo yot mar winjo professionals moloyo ka ng'ata achiel dhir gavana to kone ni wane wadwaro kama to kata mna piny owacho mamalo wako akwani wadwa bedo gi bura gi jatend piny to wakone ni wan kaka yonagi magi e gigo madwa her ni sirikandi ni mondo timono oganda moko gi nigi grube gi mag jolony tiyudo ka kata sama kori yiero ji e boards mag sirikal gi to mago ma jotend gi manie piny owacho dhiye to koni miya uru ng'ato man gi lony e weche pi wamanyo jok madhi bede board mar water services miwa uru ng'ato man gi lony e weche thieth waloso board mar jok matimo kachiel ariyo adek bedo mayot moloni nafas owuok to kuma ng'ani dhiye onge chune no dhi omany jomoko nono nikech e tok dala gi ka onge kuma ji obeti achiel monyalo dhi toko ni miya uru ng'ato to kata mna weche somo gi ka un ga association ainano to bedo mayot ka nyithindo timo penj to wakoni e county ka county wadwa kawo nyithinda para manyotimo maber to wapuonjo nyaka university bedo mayot so en mbaka manyaka wago to mana kaka Fredo wacho ni ji mang'eny penjo no okang' ochiegni chakore nitie mbekni mwasegoyo gi jomoko ma bende kana wacho kamano to bende nomanya mokona ni wach no ber wane kaka dwatim ma wan gi geno ni machiegni ni wabro bedie gi bura moro matin makelo jogo mokwongo mwachako godo then kore kwa bro roll out ne ji mang'eny nikech mbaka moro amora nyaka chakre kamoro so en mbaka ma kanyo bedo ni nyawa wache kamano to ji mang'eny mosekona ni gino ber dwano watime kenda geno no ganda luo mang'eny bro donje ahinya to jowa ma jolony mane gi experience mathoth ma gin joma dongo bro siro lweto joma tindo mondo gini wadhi godo mbele mondo wabedi ni waloso kanyakla waloso gi dwala achiel kaka oganda erokamano Nyakoromogi mano wach mangima mokalo achiel mar oganda riwruok mar oganda e gund lony moro amora obed jofwambo gi keyo obed midusa obed jochiw thieth e kidienje mopogore opogore jopuonj mag mbalariany jopuonj mag secondary jopuonj mag JSS jopuonj mag primary jolony mopogore opogore actuarial scientists ma wan go lab technicians ji gund lony mopogore opogore Nyakoromo Gajwang' nikech kaka oganda moko time wan ok onego bed ni koro wadong' chien to jaluori ema nong'e ni olak e gund lony moro amora ma wantiere to ok dang' bed gima ber ahinya ka wake ok adwa timo ngero moro ma jodongo ne goyo cha ni ukeka gine mar agak en ing'eni kofuyo to obole abola oyai ok nobed gima ber ahinya ung'eyo ni riwruok bende jaluo nowacho ni e teko miyo jolony ma bende winjowa kinde koro chopo maka wang' jowetewa moko yudo thuolo madonjo e sirikal kaka koro oneno ne to ginyalo gombo ni to board moro nitiere lemo moro kama uneno kumany na ng'at man gi lony manyalo konya rito tijni maber to bedo mayot ahinya mondo wachokre e aput moro to wacho ni Jay Bonyo kochung'nwa kata mana e board mar Communications Authority of Kenya ok rach nikech kanye kama lony nitiere gavana bende e weche mag PBO sama waloso weche mag riwruoge mag oganda to bednwa kanye senwa bigaono bedo gima yot ahinya Nyakoromo Gajwang' mane kaka piny koro dongore e kaka bende wanyalo yawo gwenge makaluo ne piny Kenya mangima weche thoth ka Nyakoromo Gajwang' wado mana achaka wachako kod wach mar puodho jotend migepe ma jatend piny Kenya Dr. William Ruto nyocha ogwelo ji maromo 20 te nyo yudo thuolo kendo mar sero gimomiyo giromore kod migepe ma jatend piny Kenya nogwelogie ahinya to jo Kenya ne temo ng'iyo matut ahinya jok manyocha onge sirikal ma sani koro yudo thuolo mar donjo sirikal ahinya to joma nyo nitie party mar ODM mar sero chung' margi Nyakoromo Gajwang' en chenro mosebedo ka dhi nyime ka odiochieng' manyoro bende mamoko bende noyudo thuolo mar pimo
ni to gin gi nyalo gi lony mane ma ginyalo tiyo godo piny owacho. Lony nitiere, somo, weche mag mibadhi gi weche mamoko mathoth. Winje nena kaka mokuom gi nyoda dhogi Nyakwar Mugajwang', mae kaka weche nyobedo. But eventually to see to it that in the new dispensation, if such licenses are to be issued, there must be conditions. That you get a license, but you have got certain terms within which to play. That is one. Two, it is this animal that we call take or pay. These are IPPs which have been given, which have signed PPAs, the power producing agreements, with Kenya Power and Lighting Company. And the agreement is such that whatever they generate, you either take it, or if you don't take it, you still pay for it. So really, that is not sustainable. And they are very, very, very long-term agreements. Some running to as long as 20 years. Again, I will have to engage the Office of the Attorney General on how to deal with this. But eventually, of course, I'm aware that there is currently a moratorium on the engagement of IPPs following the Presidential Task Force on PPAs that was established here in 2021. Even if that moratorium is lifted eventually, we shall have to ensure that whatever PPAs we get into do not put us in that or in such a situation. Mano jal mogwel ne rito tend migao mar teko kod petrol e pacho ka, jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandayi, ma bende ne tiyo kendo kaka jagoro mochung'ne weche mag siasa e duond bura mar ODM, ma bende nyose gwe tawo e lemo makamano nikech lemo manyien ma jatend piny Kenya nyopodo ne Nyakwar Mugajwang'. Mano wabili abila Roslyn oyawore kendo machiegni mos kode. Nyasaye ruoth. Ero kamano. Yeni nyaka jowinji ng'e ni nawuok UK. Ero kamano. Awuoro. Ogola gola Heathrow nyaka JKIA ka. Awuok. To kuma Heathrow. Oyoma Katwenga. Okay, you say. Oyoma Katwenga UK. Mana UK. Jowa. Kine kanisa lal. Oselal. Ana woni wuok Heathrow seche aboro, kiwuok Heathrow nyaka JKIA ka. Onge wach. Ng'eni dala pe nyaka idhi mose jodala, ng'eni jodala dhi. Gima ber kabisa. Erokamano Nyamose na jo winjo kendo joneno magwa. Mose jowinjowa kendo jonenowa kendo agonegi erokamano ni ruoth oritowa kendo wachopo ewi kamachielo kata wan jok mane wuotho oritowa e yo to gimbe pile kaka gichiwo gin ema gimiyowa mondo gokinyi mondo wabi watwak kodgi to kata sama gimbe ginyisowa ni giwinjowa to aneno na dieri gik ma wawacho nitiere kaka chopo negi to gimbe gipuonjowa mbe. Erokamano ahinya Nyakwar Mugajwang', mane kaka wadogure agura ka ok waketho kinde, we mondo wadhi anena kendo kaka jatend migao ma ogwel ne lemo mar rito pesa mar jo Kenya Mheshimiwa John Mbadi CPA manyocha olero weche bura ka omiye thuolo marito migao no ma osebedo kod midhiero mamoko maka kod kacha. Kama kaka John Mbadi ne loso e kinde manego e kogno Nyakwar Mogi. I want to tell Kenyans, please don't panic. Let us stop making Kenyans panic. Mr. Speaker, you have been here with me. In the 10th Parliament, and even some, I think up to 11th Parliament, Finance Bill used to be passed in September. We used to have 3 months into the financial year to pass Finance Bill. The minister then was allowed by law, through revenue collection order, to allow for some taxes, interim taxes to be collected. But the bottom line is the law could be in place in September, on September 30th. So there is no cause of alarm. We have a legal framework which is still obtaining. Yes, the Finance Act of 2023 has been declared unconstitutional, although I don't know whether I'm correct. That has been appealed. If that is correct, that is good. But still, we don't have a lacuna. In fact, Finance Bill is an omnibus amendment bill. We have about 5 or 6
legislations that finance bill usually amends. We have excise duty, we have excise duty, we have import duty, we have value-added tax, we have income tax, we have tax procedures acts, and then we have fees and levies. These are specific legislations. Mr. Speaker, this House, if I'm approved, this House should help me bring these legislations directly touching on these specific statutes. We don't have to have a finance bill. Remember, there was a time, and I'm sure many of us, almost all of us here are old enough, you'll remember, that there was a time when KRA had a very good policy of graduate recruitment into KRA, and they were properly trained. Like even Mago gin moko kuom weche ma ne jotend migepe ma ogwel kata joma ogwel ne lemo mag migepe ne temo lero pono ni omigi thuolo makamano. Weche mag somo bende ok odong' chien kod weche mag mibadhi. Gavana machon ma Mombasa County Ali Hassan Joho ne olero okang' ma en owuon osego e weche gi mag somo. Ung'eyo ni chik mar piny Kenya ka oketo rapim mar kiwango ma ng'ato onego bed ni bedogo ahinya mondo mi ogwele kaka jatend migawo. Ma ok en hango wach ni Nyakwar Mwajong pong'o it oganda jo Kenya. Onyalo paro jatend migawo machon manochung' weche mag tuke Rashid Echesa ma weche gi mag somo ne okelo penj mathoth malo duoko. To kata kamano ne owacho ni kinda gi sinani mano keto ne weche mag somo gi weche mag chan ema nomone go okang' mowinjore weche mag somo. To kata kamano geno gi dwaro mare ne ok onimo gi kanyo. Weche mag mibadhi be ne okowe oko Nyakwar Mwajong e chenro ma kamano ka jatend kata gavana machon ma Kakamega Wycliffe Oparanya ne okete tago malando mondo pima nena gima nyocha ome e log tich maduong' mar EACC kama kaka weche nyobedo Nyakwar Mwajong magite wagoni mar mondo mi ochak buko no mbaka makawuono mar kaka wanene. I can tell this committee today, and I want many Kenyans to listen to me. Do not ever imagine your hope dies by your previous struggles. We suffered. But what gives me pride is that we could turn that around. I actually turned it around. When I found the slightest opportunity for self-improvement, which I believe is a continual process, I grabbed it. And I'm glad to the laws of the country, laws of the land, there are processes that allows someone to improve and progress in matters of education. So yes, I did not do well in my secondary school. I got a D-, no doubt. But Mr. Speaker, I turned that around. Today, as I sit here, I hold 2 degrees that are before you. Mr. Speaker, I am on my pathway to attain a master's degree from the most prestigious university in the world. And when they came to my house, it was even not about corruption. The first question they asked, what business do you do with Raila Amolo Odinga? I don't do any business with Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga is just my party leader. That is the only relationship I have with him. Secondly, I was asked, do you keep guns in this house? Obviously, why would I be keeping guns in my house? The third question I was asked, that where do you get money that you fund demonstrations? So what has those questions to do with corruption? So as I sit here, Honorable Chairman, nobody has come to take any statement from me. So I don't know what I'm being accused for, because I'm also just seeing it in the papers as you are seeing. Mano Governor machon ma Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya ka temo duoko penjo ewi wach mar mibadhi ma osebedo ka gaje. Senior chenro ni endi oganda jo Kenya osebedo ka luwo e bwoko mar Speaker mar National Assembly Moses Masika Wetangula, kendo koro to ji 20 koro warito mana ng'ata achiel kende mondo bi chenro ma kamano koro ne kagima koro rumo bunge mar piny Kenya dhi bedo gi ting' jariyo bunge mar piny Kenya dhi bedo gi ting' kochakore jumani
mar puodho joge mondo the appointing authority otim gima dong ni appointment. En ang'o madich mane kwanyo ka ne gitemo mulo nyalo mar jogi tiyo somo gi weche mag mibadhi gi weche mane jogi nowacho chien kocha. Gimomiyo waketo jogi ahinya nikech paw siasa manyo gintiere beto pogore mar Kenya Kwanza. Pok iwacho ni kawuono abiro gi pencil gi raba. Ng'e gimomiyo abiro gi pencil gi raba. Nyiswa nena. Ng'eni kindiko gi pencil tinyalo rucho. Mang'iso ni pachi mani keto mokwongo cha inyalo rucho tichak indiko moro. Gik moko adek manya wuok go. Yes. Mokwongo nya winjo kiwacho ni UDA gi ODM chalre. Filosofia margi chalre. Gin joka ng'ato. Mano mokwongo. Emomiyo ineno ka jo ODM odonjo e sirikal mar Kenya Kwanza. Nikech giwacho ni gik ma gitimo chalre. Ok adwa dok chien ahinya nikech ndalo siasa nokonwa ni moro chalo odiochieng' to moro chalo tieno. Kato nye gi chalre. Mar ariyo, VOJ akia ni kibedo gi pesa maromo nade eka diwe manyo tich. Pesa okromga. Oh. Is a source of evil. Okromga. Jorieko moko nowacho ni pesa okromga. Nikech kana ang'eyo VOJ kit mwandu manyilando ka to nyo kawa gi buok ni to ka mwandu ni romo bilion 2, mwandu ni romo milion 400, mwandu ni romo milion 800, to tich mipiedhe ni to idhi chuli matin ne milion 1. To kara okiland kanyo ni an bende kopuodha tadhi tiyo ne jo Kenya nono. Pesa monego chulane jo Kenya omiya nyithinda 10 moko monda puonj nono. Kata pesa mani idhi chulane omijo puonj mag JSS. Omijo puonj mag JSS e constituency maae. Ineno. Nikech mana kaka moro chanwa wacho ni cabinet of billionaires mabe cabinet of millionaires. Koro miya bedo gi to moro ni to en ang'o, en tich ne oganda, en dwaro mari kisiasa ni mondo ichop kanyo kosang'o. Mano mar ariyo. Mar adek, mak bende koro en chuny wach, en ni jogi nye mit ndi sami penjo to giduoko. Penjo kama ka CPA badi to nyo mora zaidi. Nyo pimo ndi mokao kanyo moloka taro makoro chalo ka gima nyo puonjo jogo. To iwachoga ni kwa ground vitu ni different. Ni sama koro isechopo ofis mi bet ma ine komcha. Tiyudo ka nitiere ang'owa gik moko matimore ma in bende bagi. Sama nyi dadho jogigi nitie adiera makete bende wacho ni an to nitiere penjo moko manyoko penje gi mada bet kanyo to da penjo. Ahinya to ne Mbadi to ne Murkomen to gi Oparanya nikech ministries magikawo gi are very critical ne dongruok mar oganda. To kata bed ni ne giduoko kamano, iyudo ka gik ma giwacho gik mabeyonde. To kisechopo ofis, tiyudo ka nitiere gik mamoko ma bende ni ofis no mamiyo gik manyiwacho ni I will do, if approved I will commit, if approved I will ensure. Koro kinyal ensure to kinyal approve to kinyal timo gigo. E serikal ka nitie gibilongo ni collective responsibility. Ahinya to kibede jatend migawo. Manitie gik maka cabinet to approve. To in kaka jatend migawo no okinyal dhi against them.
mani tol mabro twe jogi mang'eny. Wacho to ne giwacho maber ndi kendo nye gipimo ndi kaka gidwa dhi tiyo, lakini kichope ofis tiyudo ko ofis kanyo bende nitiere gi meke. Emominya paro ni wuok tich mokalo nwa ko ni John Mbadi en ng'ama wiye ler kabisa kendo ng'e weche mag omenda, lakini kochope ofis to jo IMF ka, jo World Bank kande, jo Presidential Economic Advisory Council kande, nyako ne ni jogi otiyo nadi nono to jogo bro nage mna gi tol. Nikech mage weg ofis, mage jok mani kanyo. David Ndege ne. Opio Wandai kawacho weche no boro negotiate IPPS gi. Kata mno Uhuru Kenyatta noloso task force. Moda dho jogi mokod. In fact task force ng'eny gi nokodhi. Ng'eny gi nokodhi matin ne gioro ng'ato ni representative margi ni gin gi association nitie ng'ama loso negi. Gin faceless. Mago independent power producers. To gisebede Kenya ka higni buora. Duale pod nigi list mari ji 11. Ineno. So gin jok ma kisedonjo ofis kore ke realize ni magi weg ofis mitima ng'o mibeti ene. So gik manye giwacho mit kendo berte. Lakini kwa ground kisedonjo ofis, kisechamo muma makoro mini waziri koro handover wase mi kom. Kore ka ng'eny gi gitima ng'o wuok. Emomiyo an gi pacha vetting ni en mana procedural. En process ma chik oketo ni nyaka tim. Lakini gimokonyo godo malong'o bende onge. Nikech the real work itime ofis. Makata mna in VOJ kane kawi ni dhi bed kanyo. To gigi di wacho nikech di luongowa odi otieno ka kiny ne pok idhi. Atimo rehearsal. Titimo rehearsal. Tuwakoni ni kopenji ma tidwoko kama. Ko wachni ni ma tidwoko kama. Mage gik ma ji timoga kapok odhi kanyo. Then kisechopo ofis kore ke realize ni kara gik manye wacho ka gin gig textbook. Tich kore ka dwa timo ang'owa wachakore ka. So ana kwayo negi hawi maber nikech puodho tidhi puodho gi od bura. Ana kwayo negi hawi maber. Tak paro negi ni giparie jo Kenya sama gini ofisego. Nikech teko magin godo magidhi bet godo ofisno en teko mowuok kuom japiny mano yiero serikal makoro tiyone. Giparie japiny. Nya neno gimoro kiwacho ni apani en president ma Senegal. Ni no wacho ne jo udito mage ni kik uket picha na ofis. Ket pich nyithindu. Masami dwa timo paro moro amora, sami dwa chuoko kie gimoro amora. Tineno pich nyathini tiparo ni bedne gima timoni en gima bro bero ngima nyathina. Tigo gi kanyo. Wach motegno kabisa. Kare gino tingo pencil ma green. Nikech wero pidho yien to jagor ma ya bende. Kanyo tionge. Gornwa pako chon tinde to akia kuma inti. Onge wach mano mbaka machielo. Onyalo chiwo. Sini hao mulo weche moko mangima mokalo ni kwa ground vitu different. Adieri makende ngini kata mana interviews ma watimoge nyakiberi nyakiusri mingisri standards with minimum supervision. Yes. Mana ngima ji nyaka tim nikech wane dwaro to penjo moro kanyo ni to en kiwango mar pesa di ma ng'ato kane go konego many tich. Ingene nyocha gimoro nche trend ni Alice Wahome nondiko ni I am jobless. Onge tich. I'm looking for a job. To kano chiwo net worth neto ne pesa di Million to kanyo to no wacho no onge tich. Koro ja Kenya maonge tich maonge kata siling achiel manyalo chiemo cha endo kori kete kategori mane. Mana kama senior wachene nyora keni ka ni winjo gotieno ne wate wawinjo twak mar migosi Rigathi Gachagua. Tachiel kuom gik mano wuok kano wuoyo gi joge. No wacho ni en osechiwo advice ne jatende kako nyalo chiwo advice. To advice go ng'eny gi jatende okotimo ang'owa okoluwo. Koro an kanye machungi taduogo koro kuom jo ODM. Kech
ka jakom nowuoyo mogik kane en Siaya liel, nowacho maber ni jowa odonje sirikal mondo kony sirikal tayo dwachgi, to waonge agreement, manyiso ni onge gima gitimo ang'owa, gindikore. To kane pok jakom owuoyo, to Senator ma Siaya Working Constitution James Orengo nowuoyo, but pod en Working Constitution, mano ok ogol. Nowacho gimoro mowacho ni kata ndalo mar Grand Coalition Government ne nitiere agreement mane Raila Odinga ndiko gi Kibaki, mane ni ministers mag Raila Kibaki nok nyal riembo, to mag Kibaki be Raila nok nyal timo ang'owa, ok nyal riembo. Koro ber ni jo ODM odonjo e sirikal kendo gin gi lony mar sirikal. To penjo imiya paro ka Professor Mongeri gi William Ruto nowach ni gi ogwetao wacho ni appointing authority poko ng'isa. Koro kanye ma koro duoko wa e wach mar ni kani winjo sama joge ne puodho kata CPM badi, iyudo ka vision ma entiere godo ma treasury en vision ma ka en ng'amo mi a free hand to bro loko gik mang'eny. Koro penjo ma wantiere godo kania sama CPA John Mbadi odonjo e treasury, be opero mie free hand mondo deal gi jo mandarins mag treasury, be opero mie free hand mondo deal gi economic advisor mag William Ruto, nikech en sani e principal advisor mar president. Be opero mie free hand mar nyiso jo IMF ni enough is enough, nikech nowacho maber ni jo IMF wane mwaluongo ok gibi kendgi. Manyiso ni sani kodonjo to nego nyis jo IMF ni enough is enough. Jo World Bank be onyalo nyiso gi ni kama koro wachope ni waol kodu. Koro sani it is high time we think inside and turn around. Koro wacho to ber nikech mago te commitment momiyo jo piny. Nikech kana mana KRA kanyo no tuomo kabisa, mo wacho ni you are feeding who feed institution ma onge the present technology monego be nigi turn around kich gik moko to lokre, but ka KRA to gik moko dong the same. Tu dwaro ni mondo gi generate revenue. Mo wacho ni chon ne wa generate 18%, sani waduogo to 14%. Ka wanyalo mana dok 18 no kende, to wanyalo bet kwa raise almost 600 billion. Mama no ben kecho ingo kata euro bond mane watimo nade mane wakao. Lakini koro wacho to ber, iwacho ni kusema na kutenda. Nikech kata mana wach mar gowi ma wan go to gi kama gidhiye, nikech okaw gi nyingi jo Kenya ma egin wan, nyaka ng'iswa ni okaw pesa di titiyo kodgi nade. Gima William owuon kano campaign owacho ni debt register nen gima no dhi chako nyako dhi chako sani dweche 20 Omutato sebet ka wachino matindo bedo wer mowero pile ni to debt wa enadi wachulango. Ndalo moko be kane neno audit reports mag audit ne wacho ni nitie loan mwakao moko donj kata Kenya ka ok chopi to wachulo. Kore mano chako ka wacho ni yani John Mbadi kodonjo kacha cha to mie free hand kene gi do luoi wacho mie thuolo mar tiyo mie thuolo mar tiyo maonge obadho kata oinga moro mako wacho ni kama e kakitime to onge ng'ama gone simu toke to nyise ni oyo your handbrake mano te kakipare to kato timre ga mopogore keche sirikal to kidonjo tinyisi ga mano inyisi ni kato koro idonjo gi mari to sirikal duong' moingi and will outlive you. Koro ng'eni kidonjo to nitie kaka sirikal timang'owa tiyo. Machielo ni winjo ka Opiyo Wandayi wuoye wach mar IPPAs minjo ka Senior Buwuoye. Wachi ni ng'eno sebete bunge ka mandalo moko majority leader Duale no wacho mabe ni akelo nu list mar jogi 11 mochak kanyo ni nying moko nitie mane lware bunge kanyo milwaro to nyingo nitie moko makano lwar to kiny gionge kawuono to gintiere to be kitemo luwogi ni to nyinggo jok mage manie e tok nyinggo to ok yudre. Koro embe en kama tek nikech kae odhi gore go ngoke mamoko emomiye tich. Koro nyaka en kotima ng'o oikre ni you fold your sleeves,
iwacho ni koro tich ni wabiro konyou nyakwewa mondo watim ang'owa watitijwa. To ka wadok e wach mar mwandu ma jogi ntiere, an kana neno ka interviews gi ne dhi, gima nadwa ni mondo gipenj sana jok manoduoke sirikal. Nikech ka ng'ato nobiro to nyisi ni between 20 months oloso mokadho milion 100. Ok wanya tamre nikech onyabet notiyo tij sirikal, otimo biashara ne. Kati uso buge ni kaka dwale nyo gini otimo ang'owa. To penjo mwanyalo penjo niya, sama gibeteni uchumi mar Kenya odhi marach ma Gen Zs manokwang'e ni nyalo bet odhi e street mochuno William Ruto mo dissolve cabinet ni. Koro idwa nyisowa niya ni kin ne gidak e Kenya mopogre gi Kenya ma wantiere godo ma gin ngima ginche dhi mbele. To ja Kenya ma kawaida magitiyone to ne hinyore. Nikech kata kawuono ka sani idhi ng'iyo ni waziri chulo pesa diti kao salary moyudo dwe ka dwe tigo gi dweche 20. Basti wache ni okay, wadhi ang'iya ni ka SRC ang'i ni benefits mage yudo. To wacho ni ne gisedhi loka marom kama, osedhi local travels marom kama, kata ofise kantiere entertainment allowance mimiye enadi. Basti dogi ng'iyo gi biashara mowacho go, nikech biashara to hinyere te. Ok inya nyisa ni mar waziri ema tiyo mabeto, mar ya ng'ama chielo to loro. Nikech kata wan isenene media kae, kata sani jowetewa standard ne iriembe tich. Koro magi mana expect ni wajumbe mane timo vetting dino penjo jogi ni wuoge ure lela mondo jo Kenya ng'e ni pesa mumedo ni kata de bed mana ni timo audit sani to onge kwelo moro kata mibadhi moro motimo ang'owa modonjore, mondo mi gigol notion mar ni kidonje sirikal tin billionaire to kitiyo oko tibro bedo ga maskini forever. Kecho yudo ka ng'ato we kata tich mar milion 7 to donja ng'owa e sirikal, to within time no bilion 7 ni ose multiply makore en ja bilion 1. Koro idogi penjrin to kara sirikand ni ene kam iluongo na you're milking an elephant mok tim ang'owa okurum. Machielo kendo gine ni nokelo wach mar somo. Ing'eni pile na wacho ga niya wach mar educational qualification ni aparo no ni wagole chikwa. Nikech ni winjo ka Rigathi Gachagua wacho en owuon mbele president mo wacho ni ng'eny ji mani kodwa ka onge kalatesi makata an osekwaya ni mondo abi an gachiel to jowete na nigi mokadho achiel mondo adhi omeda moko ineno. To kata in ka iseyudo nafasi mar dhi e interviews ido ka ng'ato biro gi kalatas makoketo ni tiwacho ni an poka somo to koyawo dhoge mowuoyo tipenjori ni kalatas ni ok represent gama wuoyo godo, manyiso ni waketo emphasis e kalatas. To emphasis mwaketo no ok en commensurate gi somo midwaro, lony midwaro. Koro wich no nikech wan wacho ni degree, koro degree dong idwaro abo mi degree. But koro monda ket degree no e tich to onge. Pingi polo. Koro mano be aparo ni en gima nyaka wadhi going forward wapenjre to wadwaro ang'o. Ka wang'iyo mwawacho ni somo no is not important, wane kaka wanyalo time. Nikech ongete nikech magi ma wawuoye pile. EACC ni neno kogolo list nyocha mar ji manigi fake degree, CEOs kiadi, governors, ministers, ji mang'eny manigi fake degrees. Koro idogi penjri to koro ng'ama nyathi minyiso no somcha mentorship ne en ng'a. Nikech yudo ka nyithindo dhi e drama festivals giwero Oscar Sudi kaka engineer. To sano to Oscar Sudi nigi kese court. Kata kanche court wito oko. But wang'e ni nitie case mane ntiere to untu luonge ni engineer. Engineer ni bokoti mang'owa okosomo. Koro aparo ni mago ne gik ma nowuok ahinya kanyo. Mogik taparo ni jogi nokodayo dho, especially cabinet secretaries manoduogo. Nikech kata kane giduoge ministries mane gintiere kata kano wilgi ministries moko. To nyaka penjo ne ntie mano penj kata duale gini ni neno ko penje ni to defense ang'o momiyo no wuok Muturi ni winjo kipenj Mutua no penj, lakini no gidhi mbele ahinya. Jogi kano duoko ne ntiere kaka paro ni na gimiluoko gi. Nikech mondo migoli kamoro ne nyaka bede ni ntiere gimomiyo tim ang'owa ogoli. To kani tiyo maber
to nitiere kaka bendi di wacho ni anto kama gini kama beteni aparo ni kata king'iyo in a scale of 1 to 10 achwado 9 kanyo koro mano be no kaneno kalony ne nitiere but overall to mana kaka nowacho ni sami di interview kata ino kinende idwa somo misom gimoro amora ma kata ng'at manokia subject ma intiere no kowuok kiny to lony marach to kotieko to koro koduogo koro e office to koro kwa ground things are different. Iro kamano. Gavana, wan e kinde matek ahinya. Senior Jay Bonyo wacho ni ma en mana procedure. En dwaro luwo chik. Mar ni bunge nyaka bed gi migao, jopiny bende nyaka oro petitions magi mar penjo ji mano ogwelgi e migepegi. En ang'o malich mane kwanya mopogore kod weche mag somo, weche mag nyalo mar oganda manyo ogwel? Victor, gima ne kwanyore kacha onge. To kapok abire mae Victor paro ni nikech weche ang'eny samoro wiwa owilo kwa goyo mos ne jogo manyocha owito jogi e masira mar mach manyo otimore to yes kadak ma Kibira kichinyo ni jo wathoth kanyo aneno kata mana story manyo oringo e Ramogi TV odhiambo ino ka jo wathoth family manyo owito wuodgi manyo oyudi e mach ni dhana 4 to gi yom manyo wuok e county ma Nairobi e weche mag mach mosebedo kinde duto aparo ni wagone gi mos makende kendo en gima samoro kwedo thuolo to anyalo biro goye mbaka weche mag memo siko wang'o chiechegi nikech saa Victor ya kwanye mana kama Nyarawila tene godo to bende gi kama namba beach Senior Jay oseyuae godo mokele kaka defender mo wacho ni kanyo ng'iyo maber to nyo neno ka ne onge vetting Victor onge vetting manyo timore kacha jo kanyo go mana mbaka nikech vetting manyocha omiyo cabinet ovunji majo Gen Z owito ngimagi kech nyocha nitiere paro kata ji mang'eny nyocha ne paro ni vetting manyo dhi timore kaluwore ni nitiere remo manyocha ochwer mondo mi jogi moko ne riemb dala to moko bende obi ni neno ka ne onge penjo mochwiny aparo ni wabunge manyo ni kacha nyo kotimo research background research margi ne gitimo tich penjo ma weth miwinjo Nyarawila wacho ne gikelo penjo ma weth ne jogi ang'o miya wacho mai Victor nikech sam achiel kuom jogo manyo dadho gi ne na ngire Professor Kithure Kindiki to Kindiki ni ne ineno ka penjo mani tempenje teko mathoth manyocha nyo bila utiyo godo mar nego dhano ma kwan gi loyo 60 to gi mathoth ma pod inyore sani to ni ng'iyo kaka wajumbe ka bola penjo no mana matek kamano ma bende ok chal gi malich negi to sama wawuoyo nitiere dhano moiki manie bolo gima chielo ma bende ne dira to wajumbe gi bende ginin touch gi ji kech aparo ni moko winjowa taparo ni jok mabeto setemo kata doko ni CSS gi nominis gi ne okoter e log tich margi king'iyo maturity mane Senate to gi kaka senators temo bedo gi debate margi to chalo gima wajumbe mane e National Assembly gi pod okochiew nikech Victor sama wawuoyo onge kata mana penjo achiel manyo biro kuom Kindiki kende e weche mag dhano mawito ngimagi e apaya e masiri mag ndara mose wuoye kateka Senior Jay obetka Nyarawila obetka NTSA ni e bwogi to kata ka ne ok gipenje bende ne ok ineno ka jatend migao mabiro e weche mag transport birie kanyo mibadhi masama wawueni nitiere jok mobetie Sambaza mobete Sambaza sama wawueni gari kendo giwinjowa to kagi kalo bila to bila ok odich gi ng'iyo ni gini oting'o dhano excess ok ging'iyo ni gari ni be gin insurance sani Victor sama wawueni gichoka choke ndara to gidhi gichoka to gidhi ere yo mane openje godo kang makare ma dhi chungo masirni matieko ngimawa kendo weyo miere gunda magi gin gik mane onego bedni gitudore gi jopiny to gitimo research makare mondo mi gino dhi okony jatend piny William Ruto mondo mi kik Kenya chak yudre kama nyo oyudore cha kama ne waayeni nikech chalo gima remb nyithindogi ochwer ka yiem nono to kichaki dugi yienge kama Senior Jay kelecha ni to omenda maromo nade ma ng'ato nyalo bedo go mondo moy koro wi no romo
moko nyal manyo tich kendo. To na aduga kwanyo gimoro achiel wach no Victor. Ni dhano wadu e puothi. Joma nigo bende medo. To dhano wadu kata momo wach kama. Dhano wadu e puothi nikech kanye michiemi. Koro japiny ng'eni jatelo mineno no mjumbe no in e puothe. Waziri no okawi kaka puothe nikech mano puodho mopuro. Koro jok manyo nigo omenda mathoth gi Victor, jogi ok bi ni gidwaro omenda. Mano loch gi governor. Gidwa ni gibi girit mwandu ma gin godo. Koro ing'eni sama in e power tidwaro tenda moro to in waziri kech gin go elini to nyalo kawo simu moro to goyo to wacho ni mano wene je. Mane gima duogo jogi ka jogi ok duog ni jogi dwaro omenda. Jogi duogo kaka ni winjo king'iyo paranya ting'iyo jo tipenjo gi penjo mag mibadhi. Jok mane penjo mag mibadhi ok odwa gedo kuom Kenya neno Pio Wandayi to gi Joanna Mbadi mheshimiwa. To jogo paranya king'iyo nikech kata ka ne pok vetting ne otimore to nyo nitiere weche moko manyogore ni mbetre mar Amerika nyocho chiwo siem ni nitiere mawaziri moko mobedo nominated ma ok giwinj ka gin godo kare monego beni timo nade. To giko ni jogi di puodhgi te. Kendo Victor joka ne ok dadogi, joka ne kala kacha mana kaka ng'ato ok diwuoth duk nyaka irwak nanga. Koro macha ne gidhi rwako law od bura. To onge dayo dhok manyo otimore kacha. Malichie mokalo ni ne waparo ni gini nyalo loko ngima jo Kenya. Nikech nitiere gik manyo omiyo ngima nyo tek chien ka. To king'iyo kaka ne ipenjo gi penjo ma bende giduoko kizungu wacho ni so casually ka gigoya goya mbaka be ok chal gi malich negi. Kiduogo kuom Kindiki kae Victor, achiel kuom penjo mana geno ni wajumbe wanyalo penje ne en penjo mano penje lakini ne ok gikele yo mowinjore. Wach IDs nja wawueka wach national IDs ni joka penjo gi penjo to ginono gimomiyo doho ochungo gimomiyo sani nyaka nyithindo mantiere madonje mbalariany onge gi kipande. For the first time in Kenya dhano thagore ma jok manyocho pande gi olal. Ing'eno pande ni midwaro gimoro amora idhi e bangi idhi e bengi idwa yaw account help gigi omoko. To no penje niya ang'o mamiyo rochruok ni nitiere tiwinjo koduogo wacho ni koro mae en okang' mar ariyo ma doho chungo gini. To Victor e jumbe ariyo mokalo wan e riwruok mege mag civil societies ni winjo ka nwa penjo moro kacha nitiere wach mokel ni ID ni expire bang 10 years. 10 years ID ni orumo. To ne onge mjumbe kata chiel mano penjo wach manyalo paro ka agocho na chiel kuom jodito mag ODM e log tich mar ODM masamoro kanyalo nyinge tanyiso jatelo ni goch ne wajumbe uman kacha ni nitiere gima chando jopiny ewi wach ni to bende ne nitiere public participation ewi wach mar ID ko gikiga par to expire. Ma penje ni para ni kuom dayo moro masamoro ti mantiere ko wak kacha man giga pira aboro pira biriyo to nego yuru kada mana pesa mar inua jamii program ni koro ID no expire ni nyiso dayo ni no the county headquarters mondo dhi renew. Renewal ni bende onge guarantee ni obiro bedo free. En alufu achiel kuom dayo ni en pesa makore lach koko dwa chako wuok to en ja Kenya. Koro samoro ni winjo ka giwacho ni mano e kaka pinje molony gi pinje moko kiama otenowa timo to bende bedo ni kaka pinje go time ok oulo ni no dadho jo Kenya anonge kama no penja to kata ka ok openja kata ne gipenjo je to kata ka ne ok gipenjo je samoro ne gipenjo nyarawi anonge kama no penja okay samoro kare in biyo je in mano penji anoka nge ana winjo mane maisha card. Koro malichi moloyo Victor Nyarawila to gi je any gini kume omoke rot because of lack of public participation. No nego bedni giketo jatend migao mara arita ni etago maliet mondo miyo kacha ka en gi duoko kiwachni. Koro mana kwanya achiel manyisi ni tich manyo wajumbe wa otiyo kacha onge kata chiel ne gikawo mana allowances mar sitting allowance kaka pile. Erokamano. Abro duogo kendo nyakwara Mgajwang' wach man mibadhi ni endi kod kaka Lupo Speaker nyocha oloso mano Gladys Boss Sholei
nyocha loso e wach mar barua mane EACC onego beni koro puodho godo jok ma bende biro e panel kata e vetting committee mar bunge mar piny Kenya, wach ma osekelo ywaruok e kind office mar ODPP kaachiel kod office mar EACC ni to ng'ama nigi ting' mar puodho ng'ato e wi weche mag mibadhi. Unyalo paro gavana ma Kakamega County nolero ma ong'eyo e wi limbe manotimo lok tich mar EACC ma Nairobi kaendi. Kete mana kawa ywe matin nyakwaram Gajwang' waduogo iparo nade e wi chenro mar piedho joma ogwel ne rito lemo mag migepe mopogore e sirkal mar Kenya Kwanza. Beno chopo dwachi kaka ja Kenya koso ne jo od burago orem penjo moko ma isebedo kigombo winjo kaka ja Kenya. Kete mana ka.